Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamun ala nabiyyina al-karim, amma ba'd. Wa musi gimosmar Arabic ni ukweuru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwe maruth nyasaye ubed kodu ka achiel kod gweth mag Ruoth Nyasaye. Kawuono wabiro wuoyo ewi penjo ma Joseph kuom Jaote Muhammad, kendo wabiro wuoyo ewi anyuond Jaote Muhammad. Jaote Muhammad, Ruoth Nyasaye wacho e buk mar Quran ni ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, kwamba Jaote Muhammad ok ne en wuon ng'ato wang piny karka, walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, makmana ni ne en jaote ma Ruoth Nyasaye, kendo ne en jaote mogik kuom jaote duto mane obiro bang' piny karka. Manyiso ni Jaote Muhammad obiro bang' jaote mamoko. Bang' ka jaote ma kaka Yesu ginosebiro, eka Jaote Muhammad obiro bang' piny, ma en jaote mogik kuom jaote duto mag Ruoth Nyasaye. Jaote Muhammad en jaote mowuok e anyuond Ismail. To Ismail kwang'iyo ei bugu Ruoth Nyasaye, chakruok wayudo ka chakruok 17 21 Ruoth Nyasaye miyo duong' anyuond Ismail. Ma gimomiyo Ruoth Nyasaye nomiyo anyuond Ismail duong', nikech nong'e ni anyuond Ismail nitie jaote mane wuogie. Ma jaote mane wuok e anyuond Ismail en Jaote Muhammad, kwe gweth odhi kuome. Wadok wang'iyo chakruok 21 nyaka 18, Ruoth Nyasaye nyisowa kaka omiyo duong' anyuond Ismail. Wadok wang'iyo kendo chakruok 15 matindo 4, wase nyathi ma onyuol ma Jaote Ibrahim nonyuolo koa e nungone, nyathino emane kawo mwandu mage. En bed ng'ama rithi mali mare. Wadok wang'iyo chakruok 16 matindo 10, Ruoth Nyasaye wuoyo gi Ajra kang'ise niya, nyathi ni abiro keto anyuondi obed mang'eny ma ok ne kwanre. Mama ng'isowa ni joka Ismail, Ruoth Nyasaye omiyo gweth maduong' kendo ging'eny aduwa e wang' piny kar kae. Ameno ka joka Ismail ng'eny nyaka e piny Luo, joka Ismail ng'eny nyaka Ukambani, joka Ismail ng'eny kamoro amora midhiye. Ng'at ma Islam gin joka Ismail. Kwadok wang'iyo chakruok mar 17 20, Ismail biro nyuolo jotelo 12. Achiel kuom jotelo mobiro nyuolo goeko en Jaote Muhammad, kwe gweth odhi kuomgi, ne bed achiel kuom ruodhi mane Ismail ne nyuol. Mama andike mantie buk mar Bible, ma jogo mosedhi matut e Bible ong'e andike gi kendo winjo andike gi maber. Wadhi ma haraka wayudo ka mwanzo kata chakruok 21:18, Ismail ne bed taifa maduong'. Ismail ne bed taifa maduong' e wang' piny karka. Wadok wang'iyo chakruok 16:11, malaika ema nomiyo Ismail nying. Ka wach moro biro ma ok owinjore wachi kata mbele joka dhano man gi akili moluoro Ruoth Nyasaye, ma ng'at mawacho wach ni en ng'at mochayo Ruoth Nyasaye. Wacho ni Ismail en nyathi chode. Ng'ani en ng'at maketo miriambo ei Bible, kendo keto miriambo ei Quran. Kech ng'at moswacho ni Ismail en nyathi chode, to Bible to kondiko ni Ismail nyathi chode kata Ibrahim nochodo, mano ng'at moriambo ne buk mar Ruoth Nyasaye. Mano jamiriambo ma ok owinjore winj kata wachne, nikech en ng'at ma jamiriambo. Kwinjo ng'at mochung' e mbele ni yalo ni Ismail nyathi chode kata Ibrahim nochodo, mano kata Ibrahim nukuong, ma Ismail nukuong, mano ng'at ma ketho nying jaote mar Ruoth Nyasaye. Kech jaote mar Ruoth Nyasaye ok nyal chodo, kendo jaote mar Ruoth Nyasaye ok nyal bedo gi dhako e bwo chik oko mar chik mar Ruoth Nyasaye. Mako poni obedo gi dhako e oko mar chik mar Ruoth Nyasaye, to imaye cheo mar telo, nikech en ng'at ma jatelo motelo ni ji, mayalo
neji kendo loko chunje mag ji. Koro onge kaka dang olok chunje mag ji kendo en jachode. Mama emomiyo kata ng'at ma jatelo mar kanisa mar muskiti ok onego bed ni timo timbe maricho ma miyo ji neno ni ka puonj ni karen puonj marach. Onego bed ni timo timbe mabeyo mondo miyo yuaji obed kar winj wach mar Ruoth Nyasaye seche ma oyalo wach mar Ruoth Nyasaye. Koro jaote Ismail ok nokuong'e. Onge andike mawacho e Bible kata Quran ni Ismail nokuong kata nyathi haram. Makapo ni ng'ato nyalo biro gi ndike no niya ni Ismail en nyathi haramu, to ng'ani kara en miwa andike mawacho kamano ero. Onge andike moro amora e Bible mwanzo nyaka mwisho, onge andike mawacho ni Ismail en nyathi haramu. Mak mana wan wawegi ma joyalo ema wamedo chumbi e wach mar Ruoth Nyasaye. Wan wawegi wa joyalo ema wayalo ataro. Kwa paro ni yalo moyalo ataro cha ywayo chunje ji kuom Ruoth Nyasaye, kuom wecho kuom wach ma wacho no ero. Kara yalo moyalo ataro cha mi wayudo richo ka achiel kod jogo ma support wechewa wayudo richo mbele Ruoth Nyasaye. Koro mi jaote ma Ruoth Nyasaye ok oyie nikech jaote ma Ruoth Nyasaye gin jogo mogwedhi ma Ruoth Nyasaye ohero. Ismail kani nyuolo kwang'iyo chakruok 16 Matindo 11 kani nyuole, malaikini ema nogolo nying momiyo min gi ma Ajra ni nyathini ni onego iluong ni Ismail. Nyathini ni onego iluong ni Ismail. Malaika ema nokelo nying Ismail. Koro kaka malaika nyalo kelo nying nyathi mokuong. Nyathi mokuong be malaika nyalo bedo bute machiegni, ng'ama okuong ng'ama timbe ng'ama rach. Malaika nyalo bedo go machiegni, ok nyalo bedo go machiegni. Koro miyo nying Ismail ok min gi ema nokawo ni nyathina ni luong ni Ismail. Malaika ema nokelo kwa kuom Ruoth Nyasaye ni luonge ni Ismail. Mama nyiso adiero mar Isara en yo maratiro madhi kuom Ruoth Nyasaye. Ka malaika ema nokelo nying Ismail kuom min gi miyo min gi ochako. Bang' mano wadogo waneno ka kapok nonyuol Ismail, pok nonyuol Ishaka, Ruoth Nyasaye ne miyo Ibrahim piny maduong', omiye kochakre River Nile nyaka Forat. Piny Arab yote nomiyo Ibrahim mondo mi obed kaka pinye kod jogene. Omiyo Ismail mondo obed kaka pinye. Mangiso ni Ismail kane nyuole mondo mi obed maduong' nosemiye telo kochakre River Nile nyaka River Forat, mondo mi okobed jatelo mar piny no ero. Ka achiel kod jok mane iye kanyo ero Ruoth Nyasaye ni gwedhgi. Basto Ishak bende nomi Kanan mondo mi obed jatelo piny Kanan. Ka achiel kod chwech mar Ruoth Nyasaye man kanyo ero Ruoth Nyasaye ne ritgi. Mangiso ni jogi ok nopogore kidin. Jogi ne gin jogi Ruoth Nyasaye, ne gilamo Ruoth Nyasaye. Mak mana wan ema winjowa ok odhi matut e wach mar Ruoth Nyasaye. Wawinjo wach mar Ruoth Nyasaye to wawuonde ni roho wacho, nwawuoyo gi roho. Wawinjo wach mar Ruoth Nyasaye maber to wadog waketo chumbi moro e iye ni wawuoyo gi roho. Koro ma wawuondo wang' jopiny ni wan jogo mawuoyo gi roho. Taka in Ruoth Nyasaye ok oyie ni mondo mi iwuond ji seche miloko chunje mag ji. Wach ne ji adiera mondo mi ji ong'e wach mar Ruoth Nyasaye. Mama anyuondo Ibrahim Muhammad, makama Muhammad jaote Muhammad owuokie. Ruoth Nyasaye wacho ni Muhammad jaote Muhammad en jaote mar Ruoth Nyasaye kendo jaote mogik kuom jaote duto tetete. Kwa ng'iyo hadithi mag jaote Muhammad wacho nwa buk mar hadithi ni ya waqala sallallahu alayhi wasallam, jaote Muhammad kuigutu dhikuni wacho nwa ni ya ana khatamun nabiyyin, ane jaote mogik kuom jaote duto te, la nabiya badi, onge jaote manebi bang'a. Yani an jaote Muhammad ane jaote mogik kuom jaote duto te, kendo onge jaote manebi bang' jaote Muhammad. Mama ngiso wa adiera mani jaote Muhammad kuom jaote duto ma Ruoth Nyasaye oro, jaote Muhammad ene jaote mogik. Kwa ng'iyo Jeremia 28 matindo 9, Jeremia 28 matindo 9, Ruoth Nyasaye oro jaote Muhammad e Bible. Ong'ise ni chung' malo mondo mi ing'is ji wach mar Ruoth Nyasaye. Kendo jaote mabiro en jaote mane yal kwe. Kwe en amani ki Kiswahili. Kizungu en peace. King'iyo Kiarabu en Islam. Chung' malo mondo mi jaote ne bi jaote mane yal Islam. Mama en jaote Muhammad ema obiro gi kwe, ma en amani kendo en peace
kendo en Islam in Arabic. Kwa ng'iyo Arabic ketwa ni Islam, wachwa ni Islam. Kwa ng'iyo Kizungu en peace. Kwa ng'iyo Kidholuo wang'iyo ni en kwe. Kiswahili wacho ni amani. Biblia wachonwa Yeremia 18 wachonwa ni tie jaote manibi tunelane yal kwe. Ma en jaote Muhammad emanobiro yalo kwe. Jaote Yesu kwa ng'iyo gimanukelo no tije manukele wang'iyo Luka 12 11 nyaka 13 wang'iyo tiji Yesu opori tij ma jaote Muhammad. Koro miwaro ja Islam tem matek mondo mi ng'eni jaote Muhammad nitie e Bible, kendo jaote Muhammad en achiel kuom joote mane okel ni mondo mi opuonji wach mar Ruoth Nyasaye. Ma ng'at mapuonjo jaote Muhammad no bende yudre e Bible. Som Jakobo mwanzo iwinju kaka Jakobo nitemo kelo puonj ma jaote Muhammad e Bible. Ng'ato puonjo jaote Muhammad dakwa nene e Bible. King'iyo verse moya wesa ni ma en Yeremia 18 matindo chiko nyisowa ni jaote Muhammad nobiro kelo kwe. Kendo wadogo ng'iyo chakruok 49 matinda 1 nyaka 10 wachonwa kaka Jakobo nokiso nyithinde mobedo piny. Tong'isogi ni yani ji biro bedo gi kwe e kinde ma Shilo Elohim ne chopi. Shilo Elohim king'iyo gi dho Arabic wacho ni sallallahu alayhi wasallam. Shilo Elohim en kwe, jaote makelo kwe nebi. Kinde noero piny ne bed gi era, kendo piny ne bed gi telo, gweng' no bed gi telo maduong' ahinya. Ongiso nyithinde, Jakobo ongiso nyithinde. Okelo habari mar jaote Muhammad ni koponi Shilo Elohim ochopo to jatend amani wang' piny kane chopi, piny ne bed gi kwe. Ma en jatelo no ken ng'at moro mak mana jaote Muhammad. Shilo Elohim king'iyo gi Kiarabu en sallallahu alayhi wasallam. En sallallahu alayhi wasallam. Ma en dhok achiel to en e Bible to en e Quran. Shilo Elohim king'iyo dhok Kiarabu en sallallahu alayhi wasallam. Ndio Shilo Elohim. Kwe gi weth mar Ruoth Nyasaye odhi kuome. Mamano ngiso kwe kendo ngiso hera maduong' mar Ruoth Nyasaye kuom jo Islam. Ninne ongiso jo piny ni okelo ne ng'at makelo ne amani ma en jaote Muhammad. Jaote Muhammad kanobiro wang' piny nokokelo dhawo, bali nokelo mondo ji obed gi kwe kendo ji oher Ruoth Nyasaye, ji omakre e din mar Islam. Kwa ng'iyo Isaya, Ruoth Nyasaye oro jaote Muhammad. Isaya 60 Ruoth Nyasaye nyiso jaote Muhammad ni chung' malo kendo ibed gi ng'eyo matut ni ler mar Ruoth Nyasaye osebedo kuomi, mondo mi yal ne ji wach mar Ruoth Nyasaye. Wach mar Isaya ni chal gi wach mantie e Quran. Kwa ng'iyo suratul Mudaththir e Quran, tie sura wacho ni kum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Kwa ng'iyo Quran wacho ni chung' malo mondo mi yal wach mar Ruoth Nyasaye. Isaya wacho ni Ruoth Nyasaye ng'ise ni chung' malo idhi land wach mar Ruoth Nyasaye. To kwa ng'iyo buk mar Quran, Ruoth Nyasaye ng'ise jaote Muhammad ni chung' malo mondo mi idhi iyal wach mar Ruoth Nyasaye. Ma ng'at mioro kar kae en jaote Muhammad kugi wetho dhi kuome. Maka ng'ato pod panyo jaote Muhammad ni kanye e Bible en kara oyalo Bible bila roho. Kaki wacho ni ng'at ma yalo Bible yalo gi roho. Kara en yo roho miyalo gi Bible ni pod obage matin ge. Jaote Muhammad ni e Bible lakini ok oseng'eyo ni ng'ama nade mioro mondo mi odhi oyal wach mar Ruoth Nyasaye. Ng'at mioro e Isaya 60 verse 60 en jaote Muhammad eming'ise mondo chung' malo odhi oyal wach mar Ruoth Nyasaye. Kendo verse no kwa ng'iyo Quran wacho ni kum fa anzir chung' malo mondo mi iyal wach mar Ruoth Nyasaye. Ng'ani ok ng'at moro mak mana jaote Muhammad. Mama emang'iso ni jo Islam uluwo jaote ma en adiera mayudore e buge duto te. Oyudore Injili, oyudore Zaburi, oyudore Taurati, oyudore Quran. Ma ng'at ma wacho ni jaote Muhammad onge muma, mano ng'at ma uondo wang' jopiny kendo olalo andike moko, kendo nitie andike mamoko orucho gi pache en owuon. Kwa ng'iyo Yohana 12 matinda 14 wacho ni nitie joote ji ariyo mabobiro. Ng'ato idho punda to ng'ato idho ngamia. Ng'ato idho punda to ng'ato oidho ngamia.
Ng'at mano idho punda ne Yesu. King'iyo katika ICRE kata kupenji penjo ng'ama mane wuotho gi punda ne Yesu. Kanyathi mathin modwoko ni Yesu mane idho ga punda. To king'iyo ng'ama nade mane idho ngamia ok wachnwa nyaka kawuono. Ng'at mane idho ngamia ne Jaote Muhammad kech en wuotho gi ngamia. Omiyo ka jo Islam mang'eny ohero gimiluongo ni ngamia kech Jaote Muhammad ne wuotho gi ngamia. Koro ji ariyo ma ng'ato biro koting'o koidho punda to ng'ato biro koidho ngamia en Jaote Muhammad kaachiel kod Yesu. Ma Yohana neno e lek kendo neno ni joote ariyo, ng'ato biro koting'o koidho ngamia, ng'ato biro koidho faras, ng'ato biro koidho kanyna, ng'ato biro koidho punda. Koro miyo magi en Jaote Muhammad moidho faras, moidho kanyna en Jaote Muhammad kwegutho gi kuome. To moidho punda en Jaote Yesu kwegutho gi kuome kuom andike mar adiera kendo andike mar atiro. Yohana doko kelonwa ni nitie fweny mane fweny e kuom Arab, fweny mane fweny e bwo chike mag Arab. Nitie jalo mane kwang'iyo Yohana 21:13 wachonwa kaka ufunu juu ya Arabuni. Jo Arabu be nitie fweny mane wuok kuomgi. Ng'at manogol mo Arabuni en Jaote Muhammad kwegutho gi kuome. Koro Jaote Muhammad nitie Bible kendo ok ni onge makmani ok ondiki ni Muhammad, lakini chal mare gi tim mare kaka nore nitie ei Bible. Jaote mowacho ni ana khatamun nabiyyin, an Jaote mogik, la nabiyya ba'di, onge Jaote moramora manibi bang' Jaote Muhammad. Jaote Muhammad wacho wacho kwa ni asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda. Jaote Muhammad Ruoth Nyasachi buro ori kama ogwedhi. Ruoth Nyasaye ni chungi kama ogwedhi. Wa kama fi hadithi shafaati tawila muttafaqun ala sihatiha anna yajma al-awwalina wal akhirin fi sa'idin wahid. Kendo kwa dogo wang'iyo chal ma Jaote Muhammad ni ang'o miwacho ni en Jaote mogik. Telo mane ma en godo kuom giko mamare. Chingi ko piny jo kadhano ne chokore kamoro achiel. Ka jo kadhano se chokore kamoro achiel, ji te ne many ng'ama nyalo konyogi mondo golgi e chandruok mar chingi ko piny. Ji ne dhi kuom jo ote mamoko. Adam, konywa. Adam ne ng'isgi ni an aonge gi chiewo no kawuono. Yani ji ne bed ka parane ka wasebedo ko wane sand. To ng'ama nade manyalo golo wa sande ni endi kawuono. Kech ji te ochung' gidwaro ng'ama nade ng'ama nyalo telo nyalo dhi negi mbele Ruoth Nyasaye mondo mi odhi okwane gi konyo mbele Ruoth Nyasaye. Chwech duto te wan gi nwabede chingi ko piny, ibed ja Islam kata ng'at mok ja Islam, basto koro wadwaro ni ng'ama nade manyalo konyo wa mbele Ruoth Nyasaye. Chwech duto ne bede parachiel ni ala tarona ila ma antum figi, uno kone kama untie nika un kama rach. Ala tarona ila ma qad balagakum, okune sandu moyudo. Ala tanduruna man yashfa'u lakum ila rabbikum. Ang'o mono uto wuogi odho ng'e ng'at manyalo telonu kata nyalo konyou e mbele Ruoth Nyasaye, nyalo tetia neu e mbele Ruoth Nyasaye. Koro jalo mabiro tetia ni chwech mag Ruoth Nyasaye en ng'ama nade. Fayatuna Adam, bas jiburo yuok to dhi kuom Adam kwegutho dhi kuom Adam ni Adam. Dhi tetwa na mbele Ruoth Nyasaye, dhi wuon wa Ruoth Nyasaye mondo ong'wonwa richowa. Dhi wuon wa Ruoth Nyasaye mondo mi ong'wonwa richowa. Thumma Nuhan, Adam biro ng'isogi ni an aonge gi chiewo no kawuono. Adam mawuon piny ngima, mawuon ji duto te biro wacho ni an chieng' ko piny kawuono aonge gi chiewo no ero. Bas ji biro wuok kuom Adam kadhi kuom Nuhu, ma en Noha. Nuhu ni bende ne ng'is ji ni an aonge gi chiewo no ero. Kendo ji ne wuok kadhi kuom Ibrahim. Ji ne dhi kuom Ibrahim, kang'iso Ibrahim ni Ibrahim dhi wuon wa Ruoth Nyasaye mondo mi okonywa. Ibrahim bende ne ng'is ji ni an ok anyal konyo kawuono aonge gi chiewo no ero. Kendo ji ne wuok kadhi kuom Musa, kang'iso Musa ni Musa konywa wuon wa Ruoth Nyasaye mondo mi owuog e sand machal kamae. Musa bende ne ng'is ji ni an aonge gi chiewo no ero. Thumma Isa, ji ne wuok kadhi kuom Yesu konywa, imene mane waywak ni ka wuon piny jares piny konywa.
thum Yesu be nigi ni an chiewo no kawuono ango mangisi jaote ka jaot nigi chiewo mamare mamara ok nyal mi ngane mamar Muhammad ok nyal mi Yesu mar Yesu ok nyal mi Musa koro jaote ka jaot nigi chama Ruoth Nyasaye okete nyalo ka Yesu jaote Yesu ne nyalo chiro ji ne nyalo chweyo winyo to lokore ilo to lokore winyo ne nyalo golo kalanga e dend ji ne nyalo miyo muofu neno mano chiewo mamar Ruoth Nyasaye no miye kaka chiewo mamare ok neng'is ni koro en Ruoth Nyasaye koro jaote Muhammad be nigi chiewo mamare ma Ruoth Nyasaye omiye achiel kuom chiewo Ruoth Nyasaye omiye ma en godo ma onge jaote moro amora manyalo mak mana en wuoyo gi Ruoth Nyasaye chieng' ko piny wuoyo gi Ruoth Nyasaye chieng' ko piny ka okonyo ji thumma ila Muhammadin salawatullahi wa salamu alayhi ajma'in basto jibiru kum jaote Muhammad Ruoth Nyasaye dhi kuome kingisu jaote Muhammad ni ya fakulu ya fayakuluhum yakuluna bas jiteko ni chop kum jaote Muhammad ningis jaote Muhammad jaote Muhammad idhahabu ila ghairihi ila anna Muhammad fa innahu yaqulu ana alaha jaote Muhammad konywa jote duto wadhi kuom gi takini ngiso mane gino kenyal ok ginyal wuoyo nwambe Ruoth Nyasaye kendo ok ginyal konyo nwambe Ruoth Nyasaye kawuono koro Muhammad wachopo kuomi be nyalo konyowa jaote Muhammad ne wachne jini ana alaha ane wuon ane makoro anyalo konyo kar kanyo ero fa yakhiru sajidan ila an yu'adhana lahu bi shafa'a bas jaote Muhammad bende ok ne wuoyo koro beduogulo apana jaote Muhammad nego ne bene sujudu akajo Islam kale motogo wi gi piny no kulre mbe Ruoth Nyasaye ko go wi e piny ko ywak ne Ruoth Nyasaye mondo mi Ruoth Nyasaye ogol joge ne kadak marach mar mach masto no ywak ne Ruoth Nyasaye ywak mang'eny kendo ko be kanyo muda mrefu sana ko ywak ne Ruoth Nyasaye mpaka manyaka Ruoth Nyasaye miye cheo mar ni ayng'ono ne jogeni nyaka kuny ka Ruoth Nyasaye wacho ni jaote Muhammad koruwe chumalo aseng'ono ne jogeni wa bi hadha yadharu fadluhu ala jamil khalqi kanyo ero machwech duto ne ng'eni ka jaote Muhammad ni ne jaote man gi muhimu kuomwa e wang' piny to no kwang'eyo kanyo ma ko jaote Muhammad ko jibonge ni kar ng'ani ne ng'aber ng'ani ka nur kuomwa ng'ani ka ne jaote mar Ruoth Nyasaye lakini kawuono ji mang'eny biro pingo ni ok onyal Yesu manyalo kiach mo ok wang'eyo ni jaote ka jaote nigi cheo mamaggi Islam ka Islam ok pingi jaote Yesu ni ok nyalo onyalo kendo ok pingi Ismail ni Ismail ok nyalo onyalo ok pingi Isaac ni Isaac onyalo bali ket jaote ka jaote cheo mamare mbe Ruoth Nyasaye ma ok ni cheo mar ng'ane kaw imiyo ng'ane mani chalo ng'at ma jamiriam malalo andike mag Ruoth Nyasaye mama Ruoth Nyasaye wacho ni ya kuli ya ayuhan nas jaote Muhammad ngis jopiny chwech maga mane wang' piny niya un joka dhano inni rasulullah ilaykum jami'an kwa an jaote Muhammad an jaote Ruoth Nyasaye kuom uduto te chwech mag Ruoth Nyasaye ma en an gi in ni en jaote mar jite duto e wang' piny kar kae to adier maken wayudo katika Isaya Ruoth Nyasaye ore mondo mi odhi ong'is ji wach mar Ruoth Nyasaye kendo kado wang'iyo Qur'an Ruoth Nyasaye ore mondo odhi ong'is ji wach mar Qur'an wach mar Ruoth Nyasaye kendo kado wang'iyo andike mane Qur'an wachne ji ni en jaote mar Ruoth Nyasaye kuom ji duto te e wang' piny kar kae en jaote mar Muhindi en jaote mar Jaluo en jaote mar Mzungu en jaote mar Mkamba en jaote kabila moro wang' piny kar ka sani jaote Muhammad en jaote mari wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashira wa nadhira utadhara kwa chona buku marko ni okunwa ori mondo mi ibeda anyuol kuom jo Arab kende makman ni wa ori kuom piny ngima ne wa ori kuom Ruoth Nyasaye wacho ni jaote ni aori kuom piny ngima illa kafatan lin-nas jaote Muhammad ne or e piny ngima bashira wa nadhira mondo mi obed jatelo malungo ji kuom Ruoth Nyasaye kendo golo ji e richo ong'isi ji ni we timo richo we madho kong'o we timo maricho wa ayanjao lam Ruoth Nyasaye e Ruoth Nyasaye mamane ma joote duto be nobiro ne lam ni ji lam ma e din mar joote duto e wang' piny kar kae
mangato ka ngato ne bed ni ng'eyo ni mane e yo ma Ruoth Nyasaye nooro godo ore jote duto te. Kwa ng'iyo ku Qur'an wacho niya, shara lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan. Dini ni Ruoth Nyasaye okelonwa, to en din mano ochako kelo kuom Nuhu. Nuhu nokungo bedo ja Islam. Walladhi awhayna ilayka, kendo wach manong'is Nuhu no en wach manor kuom jaote Muhammad. Wama wasayna bihi Ibrahima, kendo wach manor kuom jaote Muhammad no emano mi jaote Ibrahim. Te emano mi Musa, ke emano mi Isa, main Yesu. An akimu dina wala tatafarraku fihi. Wachni ene wachachiel nong'iso ni jaote duto te, Yesu, Musa, Ibrahim kod jaote Muhammad, nong'isgi ni mondo mi giket yo achiel ma en din achiel, gipogore wach mar Ruoth Nyasaye. Ma pogruok ma kawuono wapogore ni en mana ni joyalo osiwuok, joyalo mayalo weche ma ok giseng'eyo tiegi malong'o. Koro mi walo Islam, din mar Islam ung'eyo ni jaote Muhammad ni jaote mogik, to dinde mopogore mapok ung'eyo jaote Muhammad ni jaote mogik. Koro kawuono watemo kelo mondo wang'e ni jaote Muhammad bende yudre ei Bible kendo yudre nyaka ei Qur'an. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rogan ti med mellan klavar, är min